mogik mere kanyo bende gi wach mar finance bill ni ka nitiere mano minyalo mede wi atamalo 16 mano mar VAT mimede modhi. Erokamano Cleophas. Gima nya wacho mogik kuom weche gi duto te ni kiwinjo ywak jopiny to ineno some sense of hopelessness mochako donjo ne ji. Tiende ni ji are losing hope kata nage life. Ni winjo kama macha wacho ni mamoro wach mane ni kisi ni chopo kama koro inyalo monj gi kata gi ji. An mag gin effects koro kata na impact mag gik mwaneno kata kaka increase mar price kata na mar mafuta nyalo bedo kaka ng'ama ne wacho ni kuoyo koro medore. Ngine sama kuoyo medore cha to bech gedo bendo medore don't. But nitiere other effects. For example, kata na rate mag crimes ineno bedo malo. So gima nyalo wacho ni kuom joma iluongo ni policy makers kachakore gi jood bura magwa ni gi make sure ni gi winj pach jopiny and giti gi pach jopiny and some of these things kaka issues mag medo bei mag gik moko kaka mafuta onego dog piny. Kamulo matin on finance bill 2023 asindiko about it a bit Karana Gazette ka pacha ne en ni okinyal grow economy gi medo taxes. Sami grow economy gi medo taxes kitemo mar grow economy ki medo tax imedo mana inyi. You know, the other ways minyalo tigo and achiel kuom gi we can take monetary policies. Ineno